Tiene prestige. Prestige and emeusoga. Ochalo nying credibility emeusoga. Koro credibility ke uso to mi teko chalo gima kisungulunga the power of attorney. Ingen ka de kamoro ka president ora to seche moko ka an gi nying president ka an close gi president to kinena kamoro to kato kanungo nying president te wacho man ngamodo amako dogna nene ko chunga ngo gi president yes entiere gi tudruok mora mora koro migi miluongo ni kiwuoyo to ji chiko iti ji winjo nitie kuma nyalo dhi gi nyingno there is no economic benefit mo wacho ni ya koro wuo koro wana na to ally koro gimo nyalo bedo go en gi miluongo ni foreign policy influence inyalo bedo gi teko no kata ratiro no mondi tem tero further interest kata chor interest mari mbele kata matin aneno ka Prime Cabinet Secretary Musala Mudavadi na wacho ni ya ma gima kasungulungu ni sa private members bill boko bedo bokno wache ni koro ne ji obedo piny ni koro ne Republican obedo piny to wacho maber ni bas gima wadwa timo as Republican in the Senate we wakaw bill mondo water ni Kenya obeda ngoda obed strict. Number 3, America ne ma koro nigi shida molo Kenya king'iyo real politics nikech Kenya chalo nyako misero sani nikech king'iye osechopo stage moro mana kako kinde wache our position ka iluongo ni we are an anchor nation ngiso ni ya wane masani wachung ka wa influence politics maka nitie ndalo moko chien ka mane wacho ni Kenya notingo pinje 4 ne wan Kenya jo Somalia ne president ginika jo Sudan ne president ginika South Sudan ne president ginika nyaka Congo ne one first state between a state koro Kenya chopo state moro maki push to the wall to choma ka China koro mande gi America koro ni America bening interest mare e piny milongo ni Kenya ok ni Kenya maning interest mare America bening interest mare Kenya ka nyalo bedo ni en interest mare ni ya biashara be wanyalo yie mtumbo bi ingeni for example weche mag mtumba ka ng'iyo ohala mar mtumba ma second hand cloth mane Rwanda Paul Kagame odagi ingeni it's a multi-billion shilling investment mabiro bra Kenya ka pile king'iyo weche machalo kaka mobile phone electronics baseche moko wuok America king'iyo flower exchange kaka wauso flowers kocha gini en gima kesungulungo ni mutual interest. Britain me usip no kida wacho cha bok nyalo yeni ke Britain no ka Kenya as a strategic interest gini gi big blocks of land may explore kata na oil koro en wach moko iwuogo kinyi ni koro yiwangi Kenya be ng'eyo ni ndalo moko na kisomo history minister mar roads machon iluongo ni Franklin Bet no wacho gimoro e mbui wangni mano mako dhoano Franklin Bet no wacho ni ya negi negotiate with the government of the US for 10 years mondo migi pesa mar gero Thika Road negotiation with the World Bank through America no chakore ka poko bedo kama minister for road negi the China trip achiel to migi pesa mar gero Thika Road mangiso ne Kenya ka kibire tikiso jo Kenya nyalo simu ni ma China no gero kendo America ng'eyo ndalo mane Kibaki ubiro mane Kibaki ni president Kibaki no temo duoko wa China no ko ketho economy no gero economy koro wakao mark as a private members bill mar regime to wang'eyo ni as long as nying Kenya no so wuok mosa belo propose Senate onyalo tarnish our image in American page very sensitive Joyce eneni kiwinje ka ng'ato wacho human rights tiwinjo kata ka tourist maguok America kata companies ma golo ji tourist America kilo Kenya koro chako timo kama Tanzania sami golo ji America ke biro Kenya ntie mitimo insurance ka ng'ato wuok America ibiro Kenya ka pesa di michulo ne tourist kaka insurance to pesa di michulo Tanzania tour traveling company ko fanya insurance pesa ni malo nikech weche mag human rights to ka de Tanzania koro mane gi mwatemo gengo mondo kik gwandruok making Kenya gi US okel shida but nyaka be wari Congress na America is a superpower koro Kenya diplomacy sasa Mudavadi no sawacho ne gi sawuoyo gi Secretary of State Rubio mana wacho ni wan gi miluongo political partnership kata strategic interest ni any interest mane ma Kenya nengo timanade ma Kenya nengo yuda America vis-a-vis ma America bo nengo yude Kenya kwa sign trade deal for pen mana kaka lore ge piny mangima nikech Trump no kecho each country trade deal koro mage gi miluwo sani but okwanyal ginene miyo wangwa walae otkaka julu no wacho kanyingi osabedo elevated a status mar Senate ma America ne do bedo discussed kati ber to keto some question mark
Koro mane mamba kwa serikal makanya kan gik ma kamago giwere go ka in issue mag kaka foreign affairs onego be ni understand gigi nikech gigi bedo amplified do ka Amerka osawache tibo yedo ka pinje mag Europe be go wache England bo wacho to Amerka cha wachango to kosa wache to pinje manie NATO ally be wacho ni ma ti wachango to kosa chak wache human rights abuse nikech human rights abuse mi winjo wacho sala ne ko chako gi Ruto ndalo uru be ne nitie human rights abuse Kibaki temane koto ndalo uru chadonge pok no bedo na NATO ally ne pok bedo na NATO ally koro we issue mag human rights abuse Kibaki to human rights abuse ne to koro jioge nyaka oko koro wabedo mos to Kenya ngene diplomacy mare asate mu wuoyo kod gi jo wacho na Panama is a private members bill to kido di private members bill koro Kenya ok wuogi ji koro Kenya wuogi secretary of state mondo ngene status mark okindo jukangi nitie gimida medo ka yes ingene Joyce, onengwa bed very